mar Jojaoko Nyakoromogi koro dwa terowa sigana ma wakeloni chieng' tich ariyo ka tich ariyo ma bende itimo kod Millicent Adhiambo Nyaboma. Nyakoromogi kaka kalapap to osebedo ka fuyo kawuono to fuyo ma en bende ochopo e gweng'wa koro kawuono asomo wach mawuok e gwenge ma gweng'wa. Nyakoromogi Ajwang' e chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono Darubin mar Ramogi TV menyo kendo osemenyo ma olwar nyaka e gwenge mag God Kwer. God Kwer mayudore e kaunti ma Migori sigande lach kendo osebed ka ipime mak mana ni kawuono ni to koro idwa ni mondo opimnigo achiel kachiel kendo e yo matut moloyo kaka samoro isewinjo. Watudre kod Millicent Adhiambo manolimo God Kwer kamiyowa sigana mar God Kwer. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla ma pod onyonore mana e kaunti ma Migori ka owuok Wath Ong'er ofuyo ma obiyo piyo kama ong'ere ni God Kweru mayudore e sub county ma Suna West. Sama iwinjo kama iluongo ni God Kweru, ang'o mabiro ga e pachi? Machiegni e ng'eyo nonro mar God Kweru. Mokwongo Nyakwaramogi, wawinjo anena paro mopogore e wi kaka jogweng' lieko kotenore kod nonro mar God Kweru. En kama ne rupuye ng'enyie. Ne gi kite ne nitie madongo dongo. Koro kitegi kane ikunyogi ne gin ne en kama kwe nitiere. Koro kwe ne emomiyo ichake ni en God Kweru nikech en kama ne kwe mane nitiere, kwe mane ipuro godo. Koro kwe ne ng'eny ka nikech ne gin kite, kitego ne ikunyogi gi kwe. Ne nitie got moro malo kacha mane jolejo ne dhi kwere maricho. Koro kane wuon dino miluongo ni Simeo Baba Mesia Ondeto nodonjo e godno, to nochako godno ni God Kweru nikech ne en kama ikwere maricho. Kitimo marach tidhi ikwero maricho kanyo to thieth kata ka nidwaro mondo ichangi kata ka in gi shida mar chango tuo moro ne chandi to ninyalo dhi e godno mondo iyud thieth. Ne wan gi jotheth ma joka Kienga mane thethe e bwo God Kweru ka e tie got ka. Koro ka ji nochako kanyo to nochak ni God Kwe, kama inyalo yude kweru, God Kweru. Bang'e mar ariyo, Simeo Melkio Baba ma en jatend din mar Legion Maria nobiro. Ochako godno ni God Kwe. En kuma kane idhiye tiyude kwe, en kuma kane idhiye tikwere richo. Koro ma osemedo osebedo ka lando umb God Kweru ni God Kweru. Koro ji lande ni God Kweru lakini en God Kwe. Kata God Kweru kama inyalo kwere maricho. Koluwore gi kaka joma chon nodak, ne weche mag juok ne ng'eny. Koro kane jaduong' Simeo nobiro karwa ka, to nokelo lamo. Koro ji ne kwero wechegi mag juok ka gidonjo e warruok, ka omiyo ne okano wach ni en God Kwero, kama ikwere richo. Nyakwaramogi, bang' winjo kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar God Kweru, we koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni God Kweru. Chon mokwongo ne ji time nyasi mag luo mar kitgi gi timbegi, to kane gik moko ndalo mane ji puro ka ne en thim, to ne ji biro puro ka to kano kwe ka nikech ne nitie gima notim ka jogi timo nyasi gi mar piny to ne gikano e kwe to onge ng'ama ne kwalo. Kaeto wach ni godni kare en god mar kwe. Koro nikech kwe nitie to kendo ikano e kwe. Koro nobedo god kwe kama ikano e kwe. Koro lejo ochako biro to ng'ama okwongo tero ji e godno iluongo ni St. Petero Kweto makokinda. Ema okwongo dhi kanyo koleko ni Bikira Maria dwa ni odhi ogerne ode mar ligala. Milambo en god kwerni, got mar milambo. Koro ni kuma chiegni gi Jerusalem. Jerusalem en mwalamoyo. Koro mae godwa mar milambo. Mondo wan yani oyudie jomoko morwakore gi lewni marochere. Kwerewa ne timo misango e wi godni. Misengni kata ka koth ok chwe, kata ka piny rach, to giidho e wi got. Gidhi gitimo misango ka gikwayo Nyasaye mondo mi okony piny. Kane gitimo misango e wi godni, to ne ka koth ok chwe, koth ne chwe. To kinyalo paro kinde moro, lweny nowuok kaendi moganda mathoth bende nowito ngimagi. Jaduong' Odongo leronwa gima dine kel lweny ma kamano. Nitie ng'ato ni adika to gi ng'ato ni ong'ome ni wach barruok obede ma koro jogo dhi yore jogo dhi yore kaeto lweny obede adika dwaro ni obi gi pos gi jogene to jogi be dagi ni kobiro to nyaka orwe bade piny mondo obed ni oyie gi gik ma joka wacho nikech nodwa dagi ni kata weche mag go mag baba mane itimo chon mondo oketh te mondo ochak meke to ok nyal yie mondo oketh weche mane mag baba wacho nikech mag roho to gi gik mane itimo to ka Nyasaye oseyieri timiyi mana telo moro nikech Nyasaye mane yiero ng'ato. Koro mago ema ne miyo pogruok obede. Koro kane gidwa donjo gi thuon, joka bodagno ok gibi donjo to kae notamogi ma ok ginyal donjo. Omiyo tho nobede ka gibiro kod bunde to Nyasaye noresowa. Chief miluongo ni Francis Okech Nokonyowa mang'eny ahinya. We koro wawinj anena ni humbe landore kod weche kata timbe mage e gwenge mopogore. Humb God Kweru landore kata e gwenge mamoko kaluwore gi lemo ma jolejo timo ka dwe mar 9 ka dwe mar 9, nikech sawo timore ka maduong' kabisa ma jolejo a kuonde mopogore opogore ka donje e godno. En kama gode nitie mang'eny, ipure gi kwe matindo tindo kata madongo dongo. Aya God Kweru ni en kama kanisa mar Legion Maria nitiere. Gi sani umbe landore nikech koro ka kwe nosebete, koro ji hero bire kabisa mondo mi giyudie kwe manokel ka ma gi jaduong' Simeo Ndeto. Wi got kanyo king'iyo kanyo idhi neno kogerie kanisa maduong' mar Legio Maria, misen margi. Koro osebedo ka lando humb God Kweru nikech ji a e pinje te kabiro mondo olemie mondo one kama noikie Baba Melkio. Wan kaka jo Legio Maria to wamedo lande saidi. Ma godni obedo got mar auma ne pinje. To gin dongruoge mage ma God Kweru osenyuolo nyaka ne ochakre? Osenyuolonwa skul ma waneno ka miluongo ni God Kweru Primary. Osechako miyowa osiptal kama noningo bed level 4 to sani pod en under county government. Mwang'e ni very soon odhi bedo level 4 hospital. Ok wan gi dongruoge mang'eny ahinya, mak mana wan wapuro mariewa gi rabuon. Koro rabuon gi mariewa gi cham, kal wapuro, oduma wapuro, mariewa mang'eny ahinya saidi gi rabuon. Sani waneno ka nitie udi mosemedre matin manyisowa ni odongo matin, to pod nitie rem ma wan go mapok ogiknwa kama waparo ni onego ogik. Joma ne nigi jochiende mane juogi chando, godni okonyo kaluwore gi Legio Maria. Dinde koro bedo ka ikenyedo kong'o wuon wuon minyalo ni jokong'o ni ka ok nyal yudo joma omer. Koro kwe nitie mar dongruok kar mar lemo mane babu okelo. Jonawi mane nitie mang'eny gi jobilo nowang'o te mane koro gigo norumo. To kata obedo ni jodak ma God Kweru kwano dongruok 1 2 3, kwayo mage ma gin godo manyalo miyo God Kweru med dongore kaka owinjore. Ka wakwayo jotendwa mondo gikelnwa mbolea nikech wan pure mwapuro mondo wamed go puro marwa odhi mbele. E God Kweru ka Saold kichako gi Migori nyaka koni onge university ma kaka wan GNCs mosetieko skul wanyalo dhiye. Waadol mana ka eki iyudo ka koro wadonje timbe moko ma very very unique kaka crime moko winjore, to kade ni koro jotendwa go ne nyalo winjo to de koro gima waremo kabisa kaka GNCs ma mosetieko form 4 levels noningo ng'inwa piny komoro ka mondo genwa universities mwanyalo join kata polytechnic moro mwanyalo dhiye. Nderni ma wan go ok beyo ahinya. Gin nderni manyocha oyaw kuom wuod rep manyocha okadho, to gi sani ne wagombo ni mondo chak losgi mana kaka nyocha gin. Wabede go osiptal moro maduong' ma kata ka jomoa oko ka tuo ogoyo to samoro wanyalo yudo kuma giyude thieth mapiyo mondo gichangi, to sani tamwa ni samoro jomoko yudo kiting'i tero Migori. Ne wachako gedo to wi gedowagi pok waneno kwagero ot moro maber kata udi mabeyo ma nyalo miyo ka ng'ato biro kata moa oko e piny moro ma oko to ng'eyo ni ma en god Jehova. Koro laini mar gedono ema waneno ka rem mag udi waonge go. Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema wamedo keloni nonro mar gwenge mopogore. Onyalo bedo gweng'i kumiaye kata kama isewinjo tigombo ng'eyo nonro mage. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.